Gie seche mane ywak mar zoning ni ochakore, nonego gini ochakre kata ka Raila pod ngima. Nikech gini ema nyalo miyo Raila fweny ni jok mane en godo bute ne gin jok mane ok odich gi tende, ne gin jok mane ok odich kode, ne gidich gi bundegi. Nikech mano e lweny ma jogi goyo. Kendo kotim zoning ni kaka gidware, kuonde machalo kaka Kilifi, Kilifi ing'e ni women rep, governor, senator gite gin jo ODM. To onge chieng' moro amora mane isewinjo ka gin giywak gi zoning. Kendo Kilifi ni ema speaker masani Amason Kingi ne nigi political party ne iluongo ni PA. Nowuok mana gi mbunge achiel ma en owadgi kama oaye. To embe gi seche ma gigi ne chakore nene nene Azimio koro eka noringo dar. To king'iyo ng'ama ywago zoning ni mogik en chairperson mar chama. Koro gima lite bende ni chairperson mar chama ni mondo mi noyud kome mobede sani kaka governor. Ne watimo meetings mang'eny Royal Tulip ka aparo ni ogada ka nichung' to imbe ne nwaluongi kacha. To notim meetings mang'eny. To sama nitimo meetings gi Raila samoro ne onge to nooro ji kaka wan gini to wadhi wabedo kacha cha tikono candidate ni ing'e niya inyalo bedo ni in e position ni lakini mondo wakaw komni kaka chama waneno ni wadhi e direction koro mae gima nomiyo kata mana John Mbadi mane chairman mar chama nationally noyie moweyo ne Gladys Wanga mondo ema obed governor. Tiende niya kane in ka Raila nokonego ibed niya in onego weni. Onego nibed ni nikech demokrasia ambe anyalo wene ng'at machielo kopo ni piny opuodho kamano. Koro ing'e ni kwadwa donjore gi wach mar zoning to watemo wacho ni aa wenwa uru ok wanyal wenu or un ok wadwa miyou thuolo. Ma mano gima ok onego bed ni timore nikech en zoning mana mar nikech bundigi. Ok inyal konwa ni dwaro ni mondo watim zoning tisekonwa ni ok wadwar ok wadwar gine ok wadwar vice president isekonwa ni ok wadwar president manyiso ni idwa ni mondo watim zoning mondo gikone tidhi i negotiate timiyo jomoko ariyo adek tich kaka minister gi PS to koro magi e jok machiemo to wato waduog waling' kendo zoning ni bende kochako time odhi kelo mana tribalism nikech gi e sechegi ineno ka Waluya noseringo kawuok e party mar ODM thothgi wadhi wadong' gi zoning ni ODM sani koro en gir Nyanza thothne UDA kende e gima pod odong' ni ochalo party moro man gi national appeal to gima ne miyo saa ka saa telo ka telo ka nodonjo kata mana ndalo mar Moi gima nomiyo Moi nodhi moromo gi Raila mochako tiyo gi Raila kata ka ne gitiyo ndalo machuok ne en gima iluongo ni national appeal kata Kibaki sama ji nodonjo e nusu mkati nikech ning'iyo mbi mar Raila en kama chalo nade gi chama neno endo kata mana migosi Uhuru Kenyatta gima nomiyo luongo Raila gibedo godo gi handshake en national appeal ne tiende niya Raila ne bedo gi supporters Moyale Raila nigi supporter Nairobi Raila nigi support Homa Bay Raila nigi support Kisii Raila nigi support Malindi koro ne en support ma throughout nokodhi oketo niya ni mae area na koro in wena ka kaso in idong' gi kucho to mano e gima zoning ni ochomowa odhi chomowa e situation ma wadhi bedo ni ka koro Wiper kaka koro wang'eyo ni jatendgi en Mkamba gidhi wacho niya ni Ukambani wene Wiper kasto joluo dhi wacho ni Luoland wene ODM kasto jo UDA dhi wacho ni Kalenjin land wenegi kasto DCP bende ka iwuoyo e zoning dhi wacho ni wenegi Mount Kenya watimo ang'o chak wapogo mana Kenya kikabila ka kabila to koro waloko mana nying kabila wamiye nying chama manyiso ni wach mar zoning ni en gima ok onego bed ni jatelo moro amora ma wiye tiyo mong'eyo ni dwaro ni mondo chieng' moro achiel kata man gi lek mar Kenya manyien obed godo e dhoge nikech aparo ni thoth gimoro amora monego bed ni jatelo bedo godo e pache en kaka onyalo kata mana progress career mare owuon kata wawach ni koro gi jowuoche kaka koro waseneno ni koro kwadhi gi theory ne mar wuoro ni kopo ni kaka an awuok Suba North ka pacha ne en ni adwaro mana mbunge mar Suba North takelo idea ma dhi mana container kae ok dhi miyo awuo gi jomoko ting'e ni kiwuok bedo mbunge mar Suba North tidwaro bedo governor ma Homa Bay kiwuok bedo governor ma Homa Bay tidwaro presidency lakini sechegi nisepogo jo Kenya e misingi mar anyuola ka anyuola kata kama ng'at ka ng'ato aye ere kaka idhi bedo president mar Kenya ka nisepogo joluo iketo tenge. Erokamano ahinya. Kapok adhi ir wendo marwa mantiere e county mano ma Kisumu mano Pondo, asomo ne moko kuom ote ma bende isebedo kioro kanyo.